Duol matayo yiero pacho ka IEBC koro chano romo gi jolar komten piny Kenya mar mondo mi gibed kod lalruok e wi ng'ur moko mawuok e wi chenro mag chapo oboke mag oro duoko mag ombulu. IEBC ogolo milome makama bang' ng'ur manochwal koda riwruok mar Azimio la Umoja mane wacho ni IEBC ochapo fom moko motisi ni 34A mathoth mokalo kwan. Kaka Chris Owino leronwa, Azimio la Umoja wacho ni okang' makamano nyalo miyo kuo mar ombulu bedie. Chris, kapo ni winja ketwa e ler. Erokamano Milton, pod wagoyo tach kar romo mar Bomas kama romo dhi nyime e kind duol matayo yiero e pacho ka IEBC kod agents mag jolar tend piny ang'wen e yiero ma higani. Romo ma kawuono biro bang' ka riwruok mar Azimio kokalo kuom agents magi mane odhi e piny Greece yango nitiere form 34A ariyo mane ogo chapa, gino makelo luoro ni seche moko kogo form 34A mang'eny tinyalo tiyogo e kelo chochni mag yiero kata kuo mar ombulu. Ma emomiyo Azimio ne ondiko ne IEBC kadwaro ni mondo girom odiochieng' ma kawuono. Bang'e to duond bura mar UDA bende kokalo kuom jagoro maduong' margi Veronica Maina ne ochwalo ng'ur machal gi mago. E sechegi gima dhi nyime en ni pod agents mag jochungi pod dhi nyime kod twak ka pod nitiere ywaruok e thuolo machuok mokalo kane watemo winjo twak nikech ok oyiene jofwamb weche mar donjo e kama romo dhi nyime. En ni pod nitiere ywaruok ka IEBC ramo ni gimomiyo ne gigoyo form 34A ariyo machal en nikech form 34A mane gisegoyo chapan kod security features kata gigo madak mi thuolo mar mondo goye photocopy. Gino magiwacho ni mano miyo chenro mar goyo photocopy form 34A bedo matek nikech idwaro ni form 34A mi jofwamb weche, mi joneno mag yiero kaachiel kod machielo bende imiyo agents mag jochung'. Kendo ma pod e gima dhi nyime kae ka riwruok mar Azimio otelne kod okil Kamaloka Paul Mwangi, otelnegi kod Dr. Oduoro Ng'wen kaachiel kod jalup gavana ma kaunti ma Nyeri Caroline Karugu. Motelo ne mano jalup jalar tend piny kod otiko mar Azimio la Umoja Martha Karua ne obiro, kata kamano bang' chiwo ng'ur mage ne owuok ka owacho ni odhi kampen kendo sani oweyo telo mar Azimio kata kweth mar Azimio e bwo kata e lwet okil Kamaloka Paul Mwangi. Kae komachielo kweth mar Kenya Kwanza to kod duond bura mar UDA otelne kod jagoro maduong' mar UDA Veronica Maina kaachiel kod gavana ma Turkana Josephat Nanok. Gima kelo ywaruok ahinya kae en mana wach ma form 34A kod 34B. 34A IEBC nogoyo chapa form ariyo machal, to form 34B IEBC wacho ne ok ochuno mondo gigo chapa form 34B. Kata kamano Azimio kod Kenya Kwanza to ramoni form 34B nyaka go chapa. Mago e gik ma kelo ywaruok kendo pod waketo wang'wa maneno ni to an giyiere kose okan gire, nikech ka wawinjo ka twak dhi nyime e karomo kanyo nitiere chung' motegno. Azimio kawo chung' motegno, Kenya Kwanza bende kawo chung' motegno ka IEBC to koro kwayo gi mondo gibed piny kendo gitatwak e yo mokwe mar neno ni owinj yudruok kata giyudo common ground kata winjruok e wach makamano. Kata kamano pod liet mar siasa ni malo ahinya e karomono ka kweth ariyogo moro ka moro dwaro ni dwaro margi ema uti. Kata kamano IEBC pod temo kelo kwe e kindgi. Wageno ni bang' tieko romo makamae ok wang'eyo ni odhi romo sadi, to wageno ni ka otiek romo makamae ibiro miyo jofwamb weche ler to giwinjre kose ok giwinjre. Nyaka sani pod en mana ywaruok ema pod dhi nyime, onge winjruok moro amora kata achiel magisechope. Kenya Kwanza kod Azimio pod okawo chung' motegno e wi wach makamae ka giwacho ni goyo chapa form 34A ariyo nyalo chiwo thuolo mar kwalo ombulu e yiero ma higani, ka IEBC to wacho ni mano en miriambo. Gimomiyo gigolo form 34A ariyo machal nikech dak gigo photocopy form no, nikech kaka ogoye chapa kod kod kambi mar piny Greece ok migi thuolo mar goyo photocopy, kendo
luchike matayo yiero pacho kae ok oyiene jaland duoko mag yiero kata returning officer mondo ti kod photocopy mar form moro amora. Mano emomiyo ne gigoyo chapa form 34A ariyo machal. Kata kamano, Azimio kod Kenya Kwanza oramo ni ma gima en ataro kod chik. Kendo kane waloso kod Martha Karua kinde mane owuok odhi e campaign, ne oramo ni goyo form 34A ariyo machal en ataro kod chike. Milton. Erokamano ahinya Chris, kuom ler makamano. Wabiro rito mondo mi wachak wawinjane mathoth kowuok Bomas of Kenya. Gie kinde ni higni 5 nyaka ne nek mane en jatend lony manyasani ka IEBC Chris Msando, familia mare pod rito yudo duoko kowuok kuom piny owacho.